Nyakora Mugajong dakika en prang'wen tok sa 12 mar kinyi machiegni e nonro mar gazet matai nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo wadwa Boniface Otieno mar mondo mi wang'iti gigo manitiere gazet. Oyawre Boniface, ichiew nade? Oyawre inya, ichiew maber. Ageno ni bendi ichiew maber kinyi ma kawuono. Mokwongo yiena mondo achiw ote maga mag kuyo ni jafwambo wadwa Festus Amimo ma Nyasaye koro nyocha oseluongo mondo dhi obed kode. En lal marwa kabisa wan kaka jofwambo, kendo ageno ni oganda luo duto bende oyudo lal maduong' kabisa. Gie seche machalo kamagie wahore uru mondo mi wami jatelo kopo mowinjore gie seche machalo kamagie. Otherwise agoni erokamano kuom gwel makende e studio mar Ramogi kayo. Erokamano. Nyasaye mar mondo mi oket chuny Festus Amimo kama okwe ka wang'eyo ni chenro mano mar tere kar yweyo mare mogik koro timore, kendo ibo bed ka ikete kar yweyo mare mogik chieng' tich abich, mano ma en chieng' tarik 19 ma en dweni. Kendo wan kaka jofwambo wantiere kuyo kendo wamedo kwayo ne familia mare mondo Nyasaye oho chunygi e kindegi. Kata kamano kwadonje nonro mar gazet achiel kachiel okinyi makawuono. Gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard weche magimiyo pek odiochieng' makawuono aneno ka gin mana weche machalre. Kaluni koro gitudore kod mano aguch omenda mano mar National Infrastructure Fund ma kuku mar 10 migepe ne opuodho mar mondo mi olos kata ochuoga yanga chieng' wuok tich. Ka koro jogo ma ochung' ne weche go mag uchumi e pacho kae osebedo ka penjo makoni kod kocha kotudore kod aguch omenda makamano. Kopogore kod mano weche mamoko manno ka gazet mano mar Daily Nation kachiel kod The Standard omenyo en kotudore kod jo Kenya 18 makoro noresi kowuok e pinyno mar Russia. Ne owuon gi ni nitiere tije e pinyno mar Russia, kata kamano ka gichopo kuro to koro ne giyudore e mbele kaka jolwenya makoro e dhao madhi mbele kin pinyno mar Russia kod pinyno mar Ukraine. Kata kamano Boniface adono chako kod gazet mano mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation ka wang'eyo wach magimiyo pek okinyi makawuono mana kwasewacho en kotudore kod penjo makoni kod kocha makoro nyaka sani koro imedo penji kotudore kod aguch omenda mano mar $5 trillion mowinjo bed ni iketo e wechego mago mag dongruok. Ondike kae ni queries over Ruto's $5 trillion fund. Ka koro nyaka sani penjo makoro ipenjo ni agulu makamano ibo bed ka itiyo kode yo machalo nade, wechego mago mag kaka ibo bed ka ilose, wechego mag ng'ama bro bedo kochung' ne aguch omenda makamano kachiel kod lera ma onge mibadhi moramora mabro bedo e agulu makamano. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto kinde mano loso nyoro wacho ni gibo bedo ka gitemo mar mondo mi koro gidina ne rot maduong' manitiere kin jogo momew kod jogo modhier e pacho kae. Kaloni mano e gino ma koro otemo timo e kinde ma koro entiere kod thuolo mar higni 30 ma koro dwaro ni kochopo higa mar 2055 to yud ka piny Kenya osechopo first world country pinje kaka Singapore. Wach makamano anno komiye peke hit gazet mar 7 Boniface. En adieri ni jatend piny Kenya moluori migosi William Ruto odwa establish fund ma aguch omenda moro kae maromo $5 trillion mondo otig pesa gi e kelo weche development mopogre opogre kaka loso dam, weche kaka machalo mag gero ndara mag reru pacho kae, medo kilometers mag barabara mwantiere go pacho kae. Kageno mare en ni kochopo higa mar wacho ni 2055 sorry, to Kenya bro bedo kae na chiel mag pinjego ma wanyalo wacho gi dho ngere ni first world countries machalo kaka Singapore maseche duto wasega bedo kwa benchmark kodo. Oken paro marach, lakini mana kaka isewacho jo mang'eny ama jo Kenya mang'eny ama jolony mang'eny e weche mag kata weche investment temo mana penjo ni to agulu ni idwa chuoge nadi, to pesa ni kao wadwa yude nadi, to kawa yude wadwa tiyo kode nadi. The oversight part of it ma paro ni kelo shida maduong' kabisa. Ng'ato penjo ni to role mar Auditor General bro bedo kanye mondo mi otim oversight mar pesa ni. Seche ma iuso a public asset mari kaka serikal public entity ame parastatal kaka nyocha gitime Safaricom cha to gikelo pesa no kae. Pesa ni bro tiyo nadi, to seche mogole
odhi kure expenditure mar pesa ni maparo chando wija piny kabisa. To kopogore kod kata kod wechego mago mag expenditure Boniface, gino makendo chako kelo penjo mathoth ahinya nyaka wuok kuom jopiny en ni ang'o momiyo agulu makamano ochuogi ka ok opuodhe kod od bura mamalo, nikech wang'eyo ni iwacho kae ni chieng' tarik 31 dwe mar 10 mano ma higani, jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane ntiere e kaunti mano ma Kakamega e gwenge mago mag Butere nowacho ni gintiere kod chenro mano mar chwalo agulu mano mar National Infrastructure Fund e od bura kacha mar mondo mi od bura one kaka inyalo chuoge e mise motegno kaeto bang'e e kibobed ka ilose makare. Kata kamano nwaneno ka chieng' wuok tich koro ne gikalo ni mano agulu mar National Infrastructure Fund kaachiel kod Sovereign Wealth Fund osechuoge ahinya. Gino makoro iwacho ni kelo penjo makoni kod kocha ni to ler mare bro bede yo machalo nade. Kata kamano iwacho no bobedo ka okelo dongruok obokonyo e chwalo dongruok e sectors mopogore opogore mano moting'o kanyo weche mag thieth, weche mag pur, weche mag wuoth kaachiel kod wechego mag teko. Wang'eyo ni weche mag pur mana kaka isewacho nitiere dams kata yawo mopogore opogore mowinjo bed ne igero e kuonde mopogore opogore. Wechego mago mag teko wang'eyo ni nitiere chenro mano mar loso dag sitima mopogore opogore. Wantiere kod mano mar nuclear, mano mar yamo, wantiere kod mano matiyo nyaka kod teko mar sitima mano ni wabedo kod sitima moromo kaachiel kod wechego mag apeyni wang'eyo ni kokalo e projects mopogore opogore ma sirikal timo kod ji giwegi, kembe mag ji giwegi gisechako neno kaka ginyalo kongo kendo loso apeyni mopogore opogore. Kata kamano iwacho ni magi duto timore kinde makoro osewach na agulu makamae 5 trillion no ok bi thung'o jopiny kod osuru. Koro kaluwore kod sigana makama mano kondik kae kod Peter Mburu kaachiel kod Dominic Omondi. Koro giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto temo tiyo kod kembe mag sirikal e neno kaka onyalo lombo joket mwandu mawuok e pinje maoko kata mag ji giwegi mar mondo mi oket mwandu e pachoka. Kata kamano Nyakora Mugejuang nyalo somo sigana makamano it gazet mar 7. Adwano dog chien Boniface wadhi ane it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mar gazet ni mar Daily Nation. Ano ka ondik sigana moro kae mano kotudore kod tudruok mane nitiere kin jatend piny Kenya mano mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi, jatend piny Kenya masani mano William Ruto, Kirwa kaachiel kod mosenindo Cyrus Jirongo. Ondiki kae ni bound by politics and more stories of Moi, Ruto, Kirwa and Jirongo. Kaloni ni nyaka sani wacho ni e kinde mane idayo dho Jirongo e kinde twak moro mane embene na achiel kuom jogo ma olap dhogi ne ndong' ne komten piny Kenya nowacho ni nitiere kaka niluongogi e kar jot mano mar jatend piny. Koseluongi kanyo to ninyalo migi box mopong' kod pesa, to pesa makamano wacho ni jatend piny Kenya machon mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi ema nong'eyo kuma pesa makamano nitiere. Apani magi mana gik makoro duoko wachien gigo manotimore chon. Adier, sigana ni mokwongo kendo kapok wadhi mbele matin ahinya onyalo wacho ni wan kaka jofwambo wamedo mana kendo oro otiwa mag kuyo ni Cyrus Jirongo, ma businessman maduong' ahinya pacho kae, manyocha olalo ngimane iyo ma the police pod medo timo investigation mondo ng'e ni to ang'o manotimore maber. Jirongo ken ng'ato kalo kae pacho kae nikech 1992 wanyalo paro maber kabisa kaka mane jatend piny Kenya manosenindo Daniel Moi ne tiyo kode mondo timne grassroots mobilization kendo iwacho ni nen ng'atno manen kod lony mamalo kabisa e keto yudhe karachiel. Omiyo Moi ne otraste kabisa kendo wachore kae ni en ni luonge kar jot mar ker pacho kae to ing'ise ni boxes moko biro, boxes machalo ma sanduge moko madongo dongo mwaketo ga cameras kwa dhi e field ka tiwacho ne ni pesa osebiro, pesa go kete boxes machalo kamago. Nyakora Mugejuang gin boxes madongo dongo to ing'isi ni pesa okete iye kanyo timi tiwacho ni in koro dhi e ground mondo ine kaka inyalo timonwa mobilization. Aparo siasa mar manosenindo Daniel Moi ne ogoyo siasa ne yo mopogore kabisa kendo en ng'at mano believe anyalo wacho kokaluore e weche mag gonya kendo inyalo paro during that time ema dhano ne pango lain mar mlolongo ma ka for example abiro ta seronu ausonu development plans maga to uonda nu bro gona kura tabro nena thier kabe ubire lain mara seche migo kura ama okubiro.
Jirongo en ng'at malich kabisa, kata mana pacho kae waseng'eyo ni notudre kabisa gi jotelo madongo dongo, notimo biashara kata mana mag minerals gi aparo kamano. Influence mare nen lich ahinya pacho kae, omiyo anyalo wacho ni jo-Kenya olalo ng'ama lich ahinya. Osiepene mantie political circle, ang'eyo ni jatend piny Kenya mantie sani ne gitiyogo 1992 ne president manosenindo Daniel Arap Moi, kane gin jogo mane form YK92 vijana wa Nyayo, anyalo wacho kamano, kendo ne gitiyo tich matek kabisa. Kura ma 1992 ne tek kabisa, but naparo ne gitiyo matek kabisa bagi ni yudo kaka ne ginyalo deliver ni Moi, mano believe kuome kabisa. Kendo aparo ni Moi ni en ng'at ma ka ne ose identify ni nyalo tiyo ne to ok nonyal weyi. Jogo mang'eny kabisa manotiyo under him, mano trust, neno gima notimo ne Uhuru Kenyatta, mako lwete nyaka bedo president. Koro anyalo wacho ni ne en ng'atno ma kano ose trust kuomi to ok nonyal weyi, mana kaka no trust kuom Jirongo koda paro William Ruto be nogitiyogo chien kacha, be neno kama koro entie seche machalo kamagi. Nyakwara Mugia John Singana makamani nyalo somo matut e gazet mar ariyo kachiel kod mano mar adek mar gazet mar Daily Nation. To kapod wamako mana weche motudore koda to mano mar jaod bura machon mar Lugari Cyrus Jirongo mano wito ngimane e masira mar apaya. It gazet mar ang'wen mar gazet mar Daily Nation, obila nyaka sani koro ne ogolo mano milome kata wanyalo wacho ni details mago manyien kotudore koda kaka Cyrus Jirongo nowito ngimane masira mar apaya manotieno ma piny norugodo chieng' ngeso. Ka koro nyaka sani wacho ni dereva mano mar bus mar Climax nyaka sani koro itimo ne nonro kotudore koda wacho ni kelo tho mar ng'ato kokalo e masira makoch mano mar apaya. Odiochieng' manyoro wang'e ni okwach kich mago mawuok e log tich mano mar mochung' ne wechego mago mag nek makoch kata mano miluongo kanyo kod dhongere ni homicide, kotelnegi kanyo kod Martin Nyaguto. Odiochieng' manyoro ne gintiere boma mano ma Naivasha ka koro ne gitemo mar mondo mi gitimane nonro matuta kotudore ni ang'o mane otimore adiera momiyo kelo tho mano mar Cyrus Jirongo. Kendo it gazet mokwongo mar gazet mano mar Daily Nation aneno ka koro ket gigo manotimore nyaka sama koro Cyrus Jirongo nowito ngimane masira mar apaya manotimore kar saa 8 gi dakika 19 gi nyiriri 25 mano mar okinyi otieno ma piny orugodo chieng' ngeso mano mar juma mokalo. Boniface. En adier, okwach kich motelnegi Martin Nyagutu no aneno kodhi kacha kendo gitemo keto pieces of information maginyalo yudo karachiel mondo gine ni to ang'o manotimre adier. Wachore ni former Lugari MP Jirongo makoro oselalo ngimane no saa 8 mano tarika 13 Disemba, iwachore ni saa 8 gi dakika 18 gi nyiriri 40 onene ka oriembo mtoka nyamburko mare e petrol station miluongo ni Eagle petrol station kowuok the Nairobi direction. To kochopo petrol station kacha to wachore ni ne koketo mafuta e garine. To kachopo saa 8 gi dakika 19 gi nyiriri 10 wachore ni Mercedes Benz mare registration number mare kwa biluonge ya mokae gi seche machalo kamagi ne odhi to chung petrol station kacha towards the exit. Matiende ni odonje petrol station kacha kowuok na Nairobi side to dhi ochung at the exit side. Kachopo saa 8 gi dakika 19 gi nyiriri 19 mano gotieno Nyakwara Muga Jwang to odwok kendo ka ng'ama owuok exit mar petrol station kacha to dhi ka gemo dok side mar Nairobi. To kachopo saa 8 gi dakika 19 gi nyiriri 25 to nyamburko mare mar Mercedes Benz matin cha ochwadore kod gari mar Climax mane wuok aparo side mar Nairobi. En ajali no ma achiel kuom high profile politicians mosebedo go pacho kae kendo nyo aneno ka ta relatives mage jo opposition osenyiedhore woko ka giwacho ni gisiyo serikal mondo timane nonro maber mondo ng'e ane ni to ang'o manotimore. Dibed ni tho mare ok en tho ma kawaida, ama dibed ni mae to kaka Nyasaye en to be noseluonge, ama dibed ni to ang'o manotimore. Mane penjo maduong' ma sandi dhano penjore ni to jatelo maduong' machalo kamae nene nyamburko kende seche machalo kamagie nikech ang'o ne onge gi uwezo mar kawo kata ng'ato manyalo riembe. Pono notiyo gi gik moko ma samoro loko
wi dhano ma dhano samoro madhogi. Nedbed how marach kabisa kane onyalo tiyo go ka story ambo mtoka kende ngato kaka Jironge ni na position mar kata ka driver assuming ni no mer wacha kamano ani na position mar ka driver to riembo nyamburko mare, but the way kaka gigi timre edonje petrol station to kifuel then it turn back towards the direction mani wokie akiani Nyagoro Mogajwang intinene nadi nikech mae ngiso picha moro ma ok donj kabisa, but kwach kichose ka wachni kendo gibro timo investigation kaka winjore. Kakoro nyaka sani bende warito mar mondo miyo bio timne mano bero mariango ni to ang'o mano kelo tho mare kopogore kod masira makoch marapaya mane oyude ka bende geno ni familia mare bro bedo ka loso ka giseyudo duoko mano kowuok kuom jogo matimo bero kata postmortem e kinde ma bende koro nonro pod itimo matut mariango ni to enang'o mano kelo tho mare ka bende en bende wako Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. It gazet mar abich mana bathe kanyo bende kotudore mana kod weche mago mag gayo masiche mag apaya pachoka masani koro medore ahinya to kindegi mag sikuku nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere kaka imedo jiw arita ya apeyni magwa mapachoka ondike ka ni special unit targets holiday road chaos kakoro nyaka sani wacho ni nitiere special multi agency unit manyaka sani koro sekete kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi obi omaki kata otima pedha ne derepe marori e ndara kata ya peyni mapacho kae ahinya te kindegi mag sikuku nikech wang'eyo ni kaluore kod nonro iwacho ni thoth masiche mag apaya ikelo kod gino miluongo kanyo kod dhongere ni human error gigo minyalo geng'i kaluore ni ng'ama riembo e masiche moko koluwo chike mag apaya nitiere jogo masiche moko riembo komer to nitiere jogo makoro ringo e ng'we airititi gino ma inyalo geng'e mane momiyo wang'e ni sani koro iketo chike mager ahinya mar mondo miyo ne kaka inyalo neni oduok piny masiche mag apaya kendo wang'eyo ni ugai mar do mano Martha Koome kokale duol margi mano mar NCAJ bende ne giseyie ni nitiere mobile courts kata doho minyalo tima e mbui kama oyude ng'ato kod makosa kanyo tiyalo dereva kanyo ok ni koro podi chiki ni chope doho kinde machielo mage moko kuom gigo miwacho ni biro bedo ka konyo e duoko piny masiche mag apaya gi sani. Boniface anyalo wacho ni Nyagoro Mogajwang wan jogo duto masiche moko koro dwa chako wuoth kochomo dala chamo skuku ana jangiso ga joga seche duto ni Christmas en odiochieng' kaka any other normal day kendo mae to gima ok abi pandu Nyagoro Mogajwang wawe kur bedo gi haraka mar dhi dala especially a few days to Christmas. Wabedur jogo mochanore aneno kin gi mbaka moro mbele kae gi jolony mag uchumi and the rest kubro puonjo Nyagoro Mogajwang kaka ginyalo timo spendings magi during Christmas holiday. Achiel kuom gigo ma anyalo wacho bende ka medo mana jiwo twak mo biro biro gono en ni wabedur jogo modimbore seche ma koro wadhi timo holidays mar Christmas ni. Aparo ni en paro maber ma judiciary biro go pacho kae paro ma judiciary biro go pacho kae en paro maber ni seche ma jogo ma riembo nyamburko seche ma koro an gidhi dala Christmas jogo marori e barabara nikech cases mag traffic cases kaka mag jogo malalo ngima gi barabara gin gigo ma inyalo geng'i ka wariembo maber kwariembo mohore en paro maber nikech seche ma atuomo nyamburko nie barabara to ketwa piny kacha boyalo boyudi ni an gi makosa onge tiende miya sinti jina duog February 2026 hapana wachni wawache mana kacha tabedo fine tachuli mana gie sechego kendo paro ni obiro bedo kum mager ama obiro bedo lesson maduong' ni jogo ma seche duto magiriembo to gin kine barabara. Mar ariyo anyalo wacho ni jogo mabiro idho PSV ka koro udhi chomo dala chamo nyasi ma timo nyasi ma Christmas wek yie ni for example dereva riembo mtoka to mulo simu wek yie ni dereva riembo mtoka to overlap tineno tin gi uwezo mar kwere ni aoyo okinyal timo ABCD. Wabedu jogo ma otang kabisa nikech ngima moko mwalale barabara kae wan gu uwezo mag gengo gi kendo anyalo wacho mana ni kwa bedo very vigilant e barabara to wabro yudo kakwa konyere sana during Christmas period kae bawa tiek maber bwa duoge tije wa Januari e yo maber mowinjore ananyalo mana wacho kamano.
Aya, mana nyaka sani bende pod imedo jiw derepe mar mondo mi owe riembo komer. Kal ni mage moko kuom gigo makoro kelo masiche mag apaya. Kendo weche go mago mag chiwo asoya e kor ndara e kinde ma ji nitiere wuoth bende mage moko kuom gigo biro bed ka inono matut ahinya nyate kindegi mag asikuku. Ber chopo moleo tichop kengema omiyo ng'we irititi bende derepe owere godo. It gazet mar auchiel mar gazet mar Daily Nation wanyalo wacho ni en fungruok ne familia moko mosebedo ka yua kaluwore kod johera maggi mane owuondi ni dhi tiyo e pinyno mano mar Russia, to kata kamano kane gichopo e pinyno mar Russia to ne giyudore e ong'ala ma mbele kata e kind jolweny mago mag Russia e dhaw madhi mbele e kind Russia kod pinyno mano mar Ukraine. Kakoro iwacho ka ni jo Kenya 18 ne mane obedo e kind lwenya ma nitiere kind Russia kod Ukraine oseduokgi e pacho kae. Wanyalo wacho ni ma en ndamo ma kare ahinya ma migawo mochung' ne tudruok kod pinje maoko motel ne kanyo kod Musalia Mudavadi otimo. Mano maneno ni jo Kenya ma kamano oduogo e pacho kae. Nyaka sani bende iwacho kae ni nitiere agencies 600 makoro itudo kod wuondo jo Kenya ni nitiere tije e pinje maoko, kata kamano kisedhi kuro to iyudori ni koro ijalweny. Seche moko kata lweny no ok ni somo ne e yo makare kata ionge tiegruok makare. Nitiere agencies 600 makoro nyaka sani koro osema lesen maggi kaluwore koda weche mago mag wuondo jo Kenya kata gine moko kuom gigo mane koro jo Kenya otiyo godo mar dhi e pinyno mano mar Russia. To bende nitiere jo Kenya moko ma bende pod iwacho ni nitiere kuonde mopogore opogore e pinyno mar Russia. Boniface. En adier recruitment agencies moko wantiere go pacho kae mok beyo, kendo seche ma gikawo jogwa to giwacho ni wadwa teri piny mar Russia kucha to gi elaborate ni maber ni to ang'o midhi timo. Omiyo iyudo ka jogwa seche moko yudore kama tek kabisa. En fuong'ruok maduong' mana kaka isewacho ni familia 18 makoro seduok pacho kae kowuok e pinyno mar Russia kama ne giyudore ka gine lweny mar Russia gi Ukraine kacha. En hawi maber ni jogo moseduogo, but gima nyaka wang'e ni nitie kata mana jogo manoteri molalo ngimagi e lweny. Mana kaka isewacho inyalo teri e lweny machalo kamae tikia ni orwaki e lweny machalo nadi. Omiyo yudore kama tek kabisa. Number 1, ibiro bedo tortured psychologically nikech in kani wuok Kenya ka to niwacho ni dhi timo tich maber e pinyno mar Ukraine, Russia kucha. Samoro ng'ato noseng'isi kata ni idhi yudo tich, isebedo kitagori Kenya kae from higni kata 5-10 ka ionge tich, to ng'ato wacho ni ne idhi yudo tich koteri e pinyno mar Russia kucha. Tichopo kucha tiyudo ka lwenye moketigo iyudo ka ibiro bedo tortured psychologically, iyudo ka bedo settled, iyudo ka ok ni train nikech jalweny en ng'ano mobiro train. Idhi gori gi jogo mobiro trend, ibiro kibiro lalo ngimani, familia mari ibiro dong kama tek kabisa. Omiyo nyalo wacho ni Musalia Mudavadi, Foreign Affairs and Prime CS timo tich maber kuom neno kaka familia neno kaka dhano 18 ginyalo duogo pacho kae. Wanyalo mana ng'ise ni mopok oduogo bedo tem kabisa mondo nini obiro pacho kae oriwo gi familia margi. Kalure kod oboke magazini mano ma Daily Nation noneno kowuok e migawo mochung' ne wechego mago mag tudruok kod pinje maoko. Nyaka sani koro giwacho ni nitiere jo Kenya moko ma osewito ngimanegi, nitiere moko ma bende podi okwamo mana kisewacho e pinyno mano mar Russia. Tiwacho ni kalure kod records makamago nitiere kuonde mopogore opogore ma jo Kenya nitiere e pinyno mano mar Russia, moting'o kanyo Belgorod, Istra, mano Wenga military base, wantiere kod St. Petersburg kaachiel kod Rostov on Don. Iwacho kanyo ni gwengego mago mag Belgorod jo Kenya 20 nitiere kuro, ka achiel kuomgi noyang ni owito ngimane, kama moko to podi nitiere e kambi kanyo. Nitiere gwengego mago mag Istra e pinyno mano mar Russia, jo Kenya 29 nitiere kuro. Iwacho ni 3 oseduoki e pacho kae. E gwenge mago mag St. Petersburg camp nitiere jo Kenya 26 ka 4 ne oduoke pacho kae, ka moko kuomgi nitiere kod hinyruok mopogore opogore. To hinyruok ma kamago gin hinyruok ma kocha ahinya Boniface, nikech moko kuomgi nitiere kata fuondi moko mag dendgi makoro onge, gino miluongo kanyo kod dhongere ni amputation. Nitiere jo Kenya 2 ma nitiere Rostov on Don, ka jo Kenya 6 koro nyaka sani koro oseyang ni nitiere kuonde mopogore opogore. Moko kuom jo Kenya makoro duoke pacho kanno ka gazeti mano ma Daily Nation bendo yango nying
nyingegi mago jip 18 makoro seresi kowuok e pinyno mano mar Russia. Oting'o kanyo Benson Osomo Osieko, Shakila Wambo, Pius Mwika, Derek Njagi, Kevin Kariuki Nduma, George Rimba Mwagona, Vincent Odhiambo Awiti, Wilson Mwaoko Mwanyalo, Orima Jobik Otieno, Daniel Moogi, Daniel Muriuki, Chistangi Matano Athman, Newton Maliro, Charles Legine, wantiere kod John Ngeru Kariuki, Stanley Mungai, Brian Kimutai kachiel kod Michael Barasa. Mago e moko kuom jo Kenya 18 mano duogo e pacho kae. Kata kamano nitere jo Kenya moko ma podi odong' kuro, to mana kaka isewacho wakwayo sirikal mar mondo mi okonygi gin bende giduoga e pacho kae. Kwadhi mana mbele mapiyo piyo nitiere sigana moro ma bende omako wang'a. It gazet mar 10 ka watieko nonro mar gazet. It gazet mar 10 mar gazet mar Daily Nation report makoro gol kod controller of budget e pacho kae nyaka sani koro yango ni nitiere counties 20 ma e hiko omenda manyien mano chakore chieng' tarik 1 dwe mar 7 nyaka chieng' tarik 30 dwe mar 9 mane kwota mokwongo mar hiko omenda manyien mar 2026 2027 counties 20 onge omenda mora mora magisetiyo godo e chenro mar dongruok. Gino manyalo bedo ni mako chuny ahinya kalure ni kinde mathoth iwacho ni counties owinjo bed ni keto ng'ala manyime wechego mag dongruok. To sani wantiere kod counties 20 ma bendo yang nyingi kanyano ka county ma Siaya kachiel kod county ma Kisumu e kin counties mago makaluo bende pok otiyo kod omenda mora mora e wechego mag dongruok. Boniface. En gino malit kabisa nikech seche duto wageno ni pesa kadhi e counties kucho to waparo ni percentage mang'eny obed ndhiye weche mag development, but ma osebedo ka en opposite. Japiny medo mana penjo ni to mae timre nikech ang'o. Ok en gino maber. Absorption rate on development obed ni en gino man malo kabisa seche ma jogi yudo allocation, but dibed ni samoro pesa ma giyudo ok rom kata mana timo development ba gitimre current expenditure. Omomiyo ibiro yudo ni pesa duto ma giyudo dhi e salaries kod timo gik mopogore opogore mochuno nyaka gitim gi e sechego. Kisungu luongo ni recurrent expenditure. En gino marach kabisa. Aneno ka counties kaka Siaya and the rest ni kae. Wageno ni going forward gima chalo kamae ok bibetie. Pesa omed dhi e counties mondo wane kaka wanyalo konyo gwengwa makaluo e weche mag development e seche mowinjore. Erokamano. Atiwacho kata ni e counties 27 ma gin ne bet gitemo mar mondo mi gichwala ne omenda e chenro mar dongruok. Chenro omenda mane giketo tenge e wechego mag dongruok en bilion 3.69 kende. Ma bende iwacho ni en dok chien kipimo kod kipimo kod thuolo maket kod mano e hiko omenda mokalo. Nikech wacho ni e kwota mokwongo mar hiko omenda mokalo wacho ni counties notiyo kod omenda bilion 6.71 e wechego mago mag dongruok mane hiko omenda manorumo chieng' tarik 30 dwe mar 6 higa mar 2025. Kata kamano wageno ni counties bro bedo katemo mar mondo mi ginene kaka ginyalo keto omenda mathoth e wechego mag dongruok. Kapod wantiere It gazet mar 10 mana piny kanyo bende nitiere sigana moro momako wang'a. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono obo bedo ka olimo county mano ma Migori. To nitiere sigana momako wang'a. Security scare as bomb diffused ahead of Ruto visit to Migori. En gino mamako chuny ahinya kaluwore ni nyaka sani koro iwacho ni bomb disposal experts kata jolonya eneno ni koro gikeyo gigo mag bomb kanyo. Odiochieng' manyoro ne giwacho ni ne diffuse mano gigo miwacho kanyo ni seche moko ni en bomb kata explosives moko makoro noket e bwo daraja mano mar Nyatike daraja ma Nyatike mayudore county ma Migori. To magi duto notimore kaluwore ni nitiere japiny moro mane ochiwo negi maling'ling' ni nitiere weyni moko manene bwo daraja ka. Emomiyo koro ne gitimo mapiyo piyo gidhi ba gigolo waya makamago. Boniface. Anyalo wacho ni japinyno notimo gima ber kabisa. Seche duto security mar president ok en gino mwanyalo tugogo. President and Civil Man National Unity pacho kae kendo anyalo mana wacho ni police omed shirikiana kabisa gi japiny nikech seche duto ka tudruok no nitie tibiro yudo ka cases moko kaka machalo kamagi wayudo kaka wakonyo. Anyalo mana ng'ise ni odhi county ma Migori kik oluor. Mane en mana janjore moro mane timo experiment kode, but wago erokamano ni japiny manowuok ni, wago erokamano ni bomb expert manowuok piyo piyo mondo ne ni to wach machal kama inyalo kony nadi. Wan warwake e counties wa duto mondo ne kako nyalo konyo e weche development mwantiere go gi seche machalo kamagi. Yes. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono bobedo ka odhi e county ma Migori mano e nyasi mano mar Piny Luo Festivals. Kiwacho ni
nyasi ma kamago timore kuonde mopogore opogore moriwo nyaka mbalariany Marongo. Kaluwore koda program ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo odiochieng' ma kawuono, obobedo kobedo janeno mano e piem mar yiedhi kata boss racing. Wantiere kanyo koda piem mar dhao mano wrestling, kachiel koda kido, kachiel koda timbe. Cleophas ng'isa kanyo ni ema namena. Wrestling no en amena ma jomoko pimo teko mag-gi. Kopogore kod mano nitiere weche mopogore opogore, luo kitwa kod timbewa moting'o kanyo wechego mag tero buru mabro bedo ka timore e dho wath mano Masai. Kopogore kod mano, jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka limo thim Lichohinga historical site mayudore Kadema, kama bang'e obobedo kodhi e mbalariany mano Marongo. Wageno ni wuodhege duto ma obobedo kotimo kuro bobedo kadhi e yo makare. Kwatieko gazet mar Daily Nation, adwa ni wang'i machinglo manitiere it gazet mar 13 kanyo. Machinglo makamano tudore mana kod gigo matimore ne jo Kenya makoro iwuondo ni nitiere tije e pinyno mar Russia. Kata kamano ka giwuok e pachoka ka gidhi e pinyno mar Russia to koro giromo gi gik mopogore. Gibedo e kind jogo ma jolweny. King'iyo machinglo makamae, Boniface, akeni in korka kori nyalo pong'o gi wi nade? Mana kaka isewacho no, Nyakora Magajwang', akian picha ni beneno e tiponi ka e wang' jowi kanyo. Jo Kenya mang'eny ing'iso ni wadhiure piny mar Russia kucha, to kichopo tiyudo ka in ng'atno mana madhi rakore gi lweny. Aneno ng'at machal na mana Putin, jatend piny no, koting're gi magina kod gik lweny matek tek kabisa. To malo kacha aneno ka ondik ni jobs available, tije yudore. Jatend piny Kenya no ng'iso ji ni tije yudore. To in kaka ja Kenya kiwuok tematimo matin bichopo kacha, tiyudo ka ok en tich miparo cha. Kendo chalore ka gima jo Afrika ma bedo luwa de tije machalo kamagie. Gima duong' mapenjore ni ere kaka jo Afrika nobedo trapped a war between Russia gi Ukraine. En penjo maduong' kabisa manyaka wapenjre ni to gima chalo kamae notimre nadi. It is so unfortunate, Nyakora Magajwang', mana kaka wasewacho chien kacha, kendo wageno ni jogo man kucha ibro ne kaka nyalo duogo mapiyo piyo. Kendo kineno ng'a joma wuok Afrika kanyo, ka giwuok to giting'o helmet kinde mathoth aneno ka jogo mosomo tij midusa ema rwako ga e wigi e kinde ma gintiere site. Koro mor ni yes, koro ayudo greener pasture, adhi tiyo yo makare. Kendo kineno machalo jatend piny Russia no, oting'o toolbox makamane nitiere kod gik mamoko mag gedo, kata kamano bunde bende opande iye kanyo. Matiende ni ichopo in iparo ni idhi bedo jagedo, idhi yudo greener pasture, kata kamano toolbox kara bunde ema koro imiyi idhi dhawe lweny makata chimoko kia gimoro amora e kinde. Nyakora Magajwang', imbe ni nyalo pongo gi wiyi kotudore kod machinglo makamano. Adwano take kod gazet mar The Standard, wang'iane it gazet mokwongo mar gazet mar The Standard ka waloro nonro mar gazet odiochieng' makawuono. Ndike ka ni questionable fund mano kotudore kod omenda, aguch omenda mar National Infrastructure Fund makoro nyaka sani koro jomoko wacho ni okochuoge e mise makare kata e mise motegno. Ka koro penjo makoni kod kocha en ni omenda mano mar $1 trillion Infrastructure Fund makoro jatend piny Kenya William Ruto geto mar mondo mi one kaka onywako nyaka jogo mawuoge sekta mago mag ji giwegi mar mondo mi gine kaka ginyalo keto omenda kanyo mondo gine kaka ginyalo chwalo mise mag dongruok e pacho kae. Bende oket kanyo ni nitiere omenda maderom bilion 244 mawacho ni sirikal geto mar mondo mi gine kaka ginyalo yudo ahinya nyako kalo e uso mano mar shares magi mano mar Safaricom stake mawinjo be ni uso ne Vodacom kachiel kod dividends mamoko. Boniface mana mapiyo piyo kwa tieko. Yes, gana ni wasewache chien kacha. Penjo maduong' ma jo Kenya penjore ni to wawuok e bottom up economic plan wadhi e koro 5 trillion plan ni, to wadwa time nang'o, to watime kamae nikech ang'o kok wa involve parliament. En paro maber lakini otime procedurally, mane gima nanyalo wacho Nyakora Magajwang'. Kendo maybe kama nakwa tieko wachna mogik, akwayo ni jogwa hawi maber, nyasi ma Christmas wadembre uru, wang'en Januari biro, weche mag school fees oritowa, kik wati gi pesa waduto ma wan go. Then finally kanyalo wacho ni ago nwero kamano, paron ma show mara mogik higa ni ka Nyasaye oyie next year pod wabro tiyo karachiel. Otherwise kamano, Nyasaye ogwedhwa duto. Airo kamana e Boniface Otieno kuom biro kinde ka kinde mar mondo mi wabi wabed kod nonro mar gazeta ahinya nyata higani mano mar 2020
kod abich. Piny kanyo bende gazet mano mar The Standard mosebedo ka menyo ahinya weche mosebedo ka timore Russia, kendo aneno ka gine mabende negi kuongo ndiko kotudore kod wechego nikech aneno ka ne gindiko gazet moro mar Help We Are Dying kotudore kod gino makamano. Sani koro wasewacho ni ji 18 ne oseresi kendo duogo e pacho kae kowuok e pinyno mano mar Russia. Nyakora Moge Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochopo e giko mar nonro mar gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation. Inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madindo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katayi e twak mokwongo e chenro mar Upiny. Warom kanyo kango romo Sadek mar Onyango samanga kelo ni chal mar fwambo e chenro mar Mbako Romo. Kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV.